hon kendo oseyuke ne oganda en jamna machwer en kaluwore go sako mano gidno ni en jamna machwer. Nicholas Nicho no dhi par jot mar jatend piny bang' ywaruok bedo Siaya. Marani idhi marani Wandai ema dwa tero jotelo moko, marani orengo Ng'e orengo nyaka bedie, marani Oburu Gini ema dwa ng'ado tondo rengo. Sama nudhi e State House Nairobi ka, ang'o gini mano wachore? Ber mage muneno ma samoro wacho ni digni ma Siaya ni nyo dwa diko kendo miyo gwenge moko nyalo yombo yuko jamna ma osako wacho ni. Ng'e kata bele kanyo to nyon gi digni to digni no to duoko wachien dok adieri kendo kiwacho adieri to digni ma ende wan go Siano ando duoko wachien ma kata anda wuon ojende mag jinzi mane ka gavana obiro gonja to wacho ni koro gidhi ndara oyie mondo twe gi jinzi go ka gidhi ndara ne giluonga ba ginyisa no waluong press wabe kako jende wach pachon oyo sanyo kensa dindara kendo make signal ka Barbara ilo singiso an en sahoro mondo warangi mwanyalo kelo kikedo ga machielo luongo wa ndara nikech wakiandara no wadhi omengo ten lweny makeno wakure to kakigoyo wake koro ni yudo ka kaka Homabay ose kumi makoro gin gikeyo kod kaka Kisumu kako sako kwana no kod atwa ma Migori labda osegoyo kopogre kod digni magisedo ko ka pogruok ma siasa ma bibegi ngo tidon ka siya tun chien mama no tina dier koro kanyo this State House adwokero kamano no governor marwa nikech finally ne owinjo ywakwa kaka jomatindo owinjo ywak jopiny kendo owinjo kaka ne jotelo be mie paro kata senator wan en very clear about issues lo bukoro finally kaka ne senator maro kod jotelo ma wabunge machielo ma Siaya dwaro kata kotamra ahinya no konyal to kara Wandai organize mondo gidhiadha kigin ne babo intervene bukoro winjruok nyo betie bu governor wone mochako ndiko barupe ka request romo no kendo nyo adhi bwa bedo piny kakoro en jawach ilo kaka governor mano yier nikech katiba article 189 ayahero ga paro nji gimomiyo kata wan kako jinde ni wapogre governor marwa en 189 article kidhi kwan madongo 11 chapter 11 ma constitution ma devolution dwaro no ntie kaka governor uno ben relate gi national government e chwalo tiji mag counties ntie winjruok mondo go bedie koro ne wakwero governor wekuo kaka senior council to wuok kaka governor to act kaka governor ko act kaka governor kendo wuok kaka governor to bro apply article 189 koro nyomiyo wadwoko kamano kendo ahere kabisa kuom mano ngiso no jatelo manyalo winjo wach kendo nyalo winjo jokmo ochung'ni kaka wan nyo wadhi State House bu gik mang'eny manodinore koro nyo yawore kuom ranyisi gimo kako gunja kwa Loughton Sanitation Project mano pia wanda yokelunwa ka en park chairman nyokro siru ma sirkal chiko kore mondo gumla last mile mondo me ben county donje to implement sechi manyo governor podo yuare gi sirkal to county wato ngo pesa manyalo complete last mile edo kronyo wawinjire na partnership dibete kindi sirkal mamalo kod maro ma county mondo gikonywa ikanyo be gimo kaka lo zo irrigation scheme osebiro costall be bro bedo kernyochi kwan dhi bedo complete by August gik moko kaka paya mosako wachono ing'eno usege kar lupo kendo dhowath ma busy mogik Lake Victoria kanyo makta jo Uganda depende nyaka jo Tanzania ne be ne warikni chon to paya mano ger Migori cha ne nono be ma Siaya osenge chen mikuongo go kechenen busy mohingo ma Migori but korero sirkal no se wacho na mano gi dhi chaki kendo ka kir biro Nyanza ko biro Siaya to bro launch mano odhi nyaka fast track Goe Bridge gik machalo kamago alafu importantly Kisumu Busia Road ma idhi ketie dual carriage Ugunja ng'eno Ugunja town e commercial hub ma Siaya County to Kisumu Busia Road sanyo se chamore bo opwot ma governor maronyo outline president no be Ugunja town kanyo ibaro bedo dual carriage alafu parking mar trailers be igero sega mondo business moro ma exchange maginen ma batimre I border kucha oduog koko ni custom duties no be trende go ginene gikilago oduog sega koko ni koro ineno ka mamago kod mamoko mang'eny gik moko ka last mile ma kuro pio nde uchunye kopogore kod nikech so far mano kende gi mwasebedo ko always kaka Siaya County nikech mano to wanda yosiga bedo ka initiate directly kaka minister until last mile projects mang'eny madhi mbele la Rieda Ugunja etc alafu sani ntie phase for last mile madhi mbele at least 120 schemes madhi mbele Siaya County mo pognu sub county sigote nyo wawinjire kendo idhi medwa
another 16,000 homesteads midi 2 day match another cycle manyen mabiro manyen mupugre ma dembele mo se chakre go koro wadi ko en manano wa kumo moleo ukomo moleo wa kumo moleo